Walo jotend migepe manyien nyakoro mgaji wang jatend piny Kenya William Ruto no nywando nyaka duond bura mar ODM listi mar jotelogo manyien kama koro en gino makoro chal ka gima dwa kelo kaka moko kuom aluora mapacho kaka moting'o dho wadh nam chumbi kama koro jokanyo mag duond bura ma UDA neno pek ka bende koro sirikal dwa mondo mi oriw. Magi osebedo ka kelo tulo nyakoro mgaji wang kabende segi weche mathoth medo chiew kotenre kod welo manyien mag jotend migepe gin to gidhi bedo nade apisi kabende irango gigo marito gi kaka jotend migepe manyien ponone od bura owalo gi kendo podho gi kaka jotend migepe. Madhi bedo twak mar odhiambo makawuono Rafael Boyo ma en jaloch tayo sirikal wadhi ng'iyo ni to ginang'o winjo bedne e korego nyate e paro margi skema bende koro gidhi kawo telo no manyien to mane twak mara many piny to mokwongo wantiere kod weche manyien magithon weche. Piny Kenya koro yango kwayo mar Raila Amolo Odinga mar bedo jakom African Union Commission e yiero ma ibiro tim higa manyien. Taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Omar Mohamed Ali na wengine kitu kimoja na tutakuwa kitu kimoja. Welo mar Ali Hassan Joho kaka jatend migao omedoliete siasa Mombasa kama nyocha piem liche kind Mohamed Ali kod Hassan Omar. Gweng'ni oken miuso. Mantie kani osedak kuom higni mang'eny kendo chunygi ok mor kod wach mar ni dwa golgi e gweng'gi. Sirkal ok osewuotho e ler, kambi mar Shanta Gold no bende ok osewuotho e ler. Kanisa mar Anglican koro donjore kendo kwedo kambi kunyamula mag Kristo e gweng' mar Amula e kar bura magem. Jalko mar Wilson Ochuka bethulo mar go kod mbaka no kabende wanti mbura mutike imbu mar XTV Kenya mar Karamogi e bura Facebook to wakipata mgaji wang machini inga Kenya kawuono chwalo boke masichung mar Raila Amolo Odinga koma mar commission Africa AUC motone yiero mar komno ma biro tim dwe mar ariyo higa manyien romo mar 38 mabiro kelo kanyakla jotend migepe kara jotend pinje mag Afrika. Nyingo Odinga ochwal gi jagoro mongiyore migao ma tudruok pinje ma oko Korir Sing'oei kaachiel gi jambetre mar Kenya e piny Ethiopia jambetre George Orina. Okang' mar chwalo nying Raila Amolo Odinga kaka jachung' e laro kom commission mar riwruok pinje Afrika AUC okaw kawuono gi piny Kenya kokalo kuom migao mar tudruok pinje maoko kod apis mbetre mar piny Kenya e piny Ethiopia. Jagoro mongirore migao ma tudruok pinje maoko Korir Sing'oei, jambetre mar Kenya e piny Ethiopia Ambassador George Orina kod jokanyo mag komiti mar campaign mar Odinga kod Elana Ogepo pinje Afrika alora mar ugwe mar piny Afrika His Excellency Raj Bozgeth. Kalora gi chike matao yiero mar jakom AUC wang'ni en thuolo mar pinje maya Afrika ma ugwe mar chwalo nying jalar kom higa mar 1963 riwruok mar pinje Afrika onge ja Kenya moro amora mano osebedo jakom kata mana jagoro mar riwruogno. Commission mar riwruogno bida seche ma pinje Afrika opong' midhiero modhuro chumi mayudo siasa mapogruok monjo mag njore lokruok chiko lwasi kod mamoko gino makoro dwaro tie ma jatelo mongirore kendo manyalo tawo pinje Afrika e yo mowinjore. Giwacho ni Raila Odinga en jatelo ma osenyiso kit telo makare kendo ne kod lony mararieya e weche telo kama oting'o bedo Prime Minister mar piny Kenya bedo jachung' ne jakom mar weche dongruok kod pinje mag Afrika Odinga oseloso yore mag kod Afrika koso uchumi nyayo kwe kod achiel mar oganda nyayo arita e pinje mag Afrika nyayo chenro mag dongruok jiwo dongruok mag rawere jiwo weche mag ohala kod mamoko. Piny Kenya koro dwaro sir mar pinje Afrika mar neno ni Raila Amolo Odinga oyudo komno mar jakom Africa Union Commission.
Siasa maragoko kod goyo kor ne onyiedhore nyasi ma jatend piny Kenya William Ruto kama ne osidhe ayanga gedo mar kar tiego rawere tije mag lwedo e od bura Manyali kar chung od bura Manyali Mombasa. Romono pogruok ne onyiedhore kind mano nyisa ayanga ne chal ni ok piny Kenya okaw singo tiyo kanyakla gi Mombasa ayanga gedo mar sikund rowere tije mag lwedo. To kopogore gi romo mamoko mosebedo katimore nyaka ne ochak limbe mare kadhodh nam chumbi, jotend duond buch ODM ne orem yore nyasino gino mane ochiero gweruok mag weche siasa. Lakini Your Excellency, hata kama umesema utaunda serikali ya umoja wa Kenya, tafadhali hii siasa ya Mombasa local politics utuachie mzuri hapa. Rais tufuate huu mkondo na viongozi wa UDA. President is the president and he has directed that we must work in unison and work as a team, and we will work as a team. Naona hapa kuna kidogo ubabe wa kisiasa. Mimi nawaomba tafadhali ndugu zangu, nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane, nawaomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Okang nyoka marwalo man en Gavana Hassan Joho Lomaten migawni be nyuolo paro mopogore kuma jomoko ne osire ka jimamoko to chalni ne kwedo okang makamano. Kata Ruto ne osiemo wang jaod bura Manyali Mohamed Ali kaachiel kod jaod bura ma Iyala Hassan Omar kod wan gi ket thenge pogruok magin go kaka yor dongo piny Kenya kod duond buch UDA kadhodh nam chumbi. Shukuru sana uteuzi waziri akiwemo ndugu yangu Hassan Joho na mimi mwenyewe tuongoze katika serikali yako. Na huyo ndugu yetu Joho tutamkaribisha na tukimpa ajue si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo aserve Kenyans, awache vituko ya Mombasa County. Waomba tuache kujipiga kifua sote. Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja. Nawaomba ndugu yangu Hassan, ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, nawaomba viongozi wa pande zote, upande wetu wa UDA, upande wa ODM, nawaomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, pwani na Kenya mbele. Iseche gogogo Ruto ne onyiso jopiny ni gin ema gin kod ratiro mar yiero jogo magidwaro bang' jaod bura Manyali Ramoni oikore mar tayo duond buch UDA Mombasa en owuon. Your Excellency, mimi niko tayari kusimamisha hii chama ya UDA vizuri, na UDA itasimama. Na nyinyi niliwaambia muache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu. Mimi sitaki kukatisha mambo ya kiongozi yeyote. Nyinyi wananchi ndio mafundi. Si nyinyi ndio mtachagua? Si mnajua kuchagua MCA? Mnajua kuchagua mjumbe na gavana na senator? Si hata rais nyinyi ndio kusema? George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Pogruok malach medo nyanyore lela e kind riwruok mar dhood oganda Habaluya man kaluwore kod mano cha bagi boma Kakamega mane geto kanyakla josiasa wuok Imbo mar Kenya. Romo ne geto ma giluwo e yor manyo kod dongruok gavana ma Trans Nzoia George Natembeya, jaduong' mar UDA Cleophas Malala kod Rashid Chesa kaka yor bedo kod riwruok mar oganda mawuoyo kod dwol achiel, loso kod dwol achiel, kendo timo gik moko kod dwol achiel, to bende wuotho e achiel. Ma e dwaro mane jotelo mawuok Imbo mar Kenya ne godo kendo chano romo
manegeto kelo kanyakla dho od oganda mag Luhya mondo gipor wach kanyachiel e yor yudo paro achiel magiluwo. Kata kamano, romono ne owari piradar bang' mawuok Kimbo mar Kenya anjo mar chopo mono Matanzo ya Tembea UDA Cleophas Malala to kod jateza kende mano chopo kende ninge kumoganda man kod mag jolutombulu moingo miliona nuktario. Politics about sisi kama jamii tumetumia namba zetu na magani ili tuache kuomba kwamba tumepewa nini. Sasa tunakuwa nafasi ya Mluhya awe ndiye ako na hizo ya gawa hii namna gani. Malala Tembea madu maro mnoge korongo manajipo kosacha emamudu deo masal elojo lutombulu mawuok Kimbo mar Kenya. Sisi tumekuja hapa kwa huu mjadala tulete watu wetu pamoja so that tukienda kuketi kwa ile meza isiketiwe na matapeli. Tuweze kuketi pale tupiganie haki za watu wetu. Tumekuja hapa kwa mtu mmoja. Hatutaki kwamba ati tukiunda serikali wakipatia Cleophas Malala nafasi ati Waluhya wote wameshashiba. Hatutaki na Tembea akipata nafasi wote wameshashiba. Tunataka sasa tuwe na agenda ya maendeleo kwamba tuache sasa siasa ya huyu amechaguliwa sasa tumeungana katika kaunti ya kupigia watu kura wanaenda kugawana vitu huko wakati ya kukula nyama wakati ya yao. Tumesema nini? Jalup Gavana Makaka Mega Ayub Savula korka koreka loso bang' romono ne lwari Luanda onyiro jotelogo olero ni romono ne onyalo yudore lo ni ne en mar geto chiwo wich kuot ne jotelo moyudo leme piny owacho mar Kenya Kwanza. The meeting agenda was to discredit the current leadership of leaders in Western Province led by Prime Cabinet Secretary Wycliffe Musalia Mudavadi, Speaker of the National Assembly Moses Masika Wetangula, and the current nominee for cooperatives Lord. Siasa magchoko dho kanyakla kimson osemetni kalo gumatonyo chunya bang' Ruto ne podo lemo koko sirikal mar Kenya Kwanza and it has been displayed today that Tembea has no political spine whatever. He has led today a one-man guitar. Tembea himself was a guitarist, and the dancer was the outgoing Secretary General of UDA, Cleophas Malala. Nafasi yetu iko wapi? Leo hii ni mjadala. Tujiulize watu wetu. Jiulize ndani ya roho yako. Maana siasa ni kila kitu. Politics is everything. Ikikuja kwa masuala ya siasa, msemaji wa Luhya ni nani? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ogai maduon bura mar PNU Peter Munya wacho ni gibiro bedo gi romo jumane manono chung' margi e riwruok mar Azimio One Kenya Alliance tok duon bura mar ODM ka okang' mar riwore gi sirikal ma pacho kae. Kolose kaunti ma Meru, Munya okwedo duond bura mar ODM kuom okang' ma kamano kaluwore ni gin achiel kuom duond buche makwedo piny owacho. Omedo ni duond bura mar PNU ok bi yie kawo leo moro amora kowuok kuom sirikand Kenya Kwanza. Ile chama cha ODM ambayo ilikuwa chama kwa hii muungano wamejiunga na serikali. Wamejiunga na serikali, hawawezi kuwa kwa serikali na pia wawe kwa upinzani. Kwa hivyo kama Azimio imekuwa sehemu moja ya serikali, sisi ambao tunataka kukaa upinzani lazima tujitenge ndio tuweze kuendelea kutetea wananchi wa Kenya. With a lot of respect to our partners in Azimio, led by the man
man we respect a lot, Raila Odinga. Tunawatakia kila jadwa mita onyiso gani nyanza serikal anyate kinde ni majotelo mawuok e gwengego medo yudo thuolo mar bedo jotend migepe e piny owacho kolose gweng' mamukuyu e kachmuod bura mare gi kodirani Nyamita onyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo mi owe bedo ni ok nyalo kwero gik maricho matimore kolero ni biro bedo mayot kwero gik maricho ka oganda ni e iye kendo pogo mwandu mag piny ka oganda obedo e mesa gi sirikal ma ok goyo koko e tok chiel. I'm calling upon all our leaders, especially from this region of Nyanza, that we must now support the government, especially now that even some of our own are within. And I continue to ask our friend Governor Orengo, tafadhali tupatie space. Tumechoka na upinzani hata sasa. We are tired of opposition for a governor. Kama serikali imekubali kutufanyia vitu, kwa nini muda? We can't just be running on the street and opposing when we have no clear record of where we are exactly going. Si tutaungana na hii serikali. The things that are wrong within the government, we will tell them when we are inside. So the things that are good, we will tell them when they're inside. The things they want to divide for this nation, we will divide when we are. Kwa mbele nyakuro mgaji wang Seneta Mabusi ya Okia Omtata kurodwaro mondo mikas nonro ewiyo bila marwako le praia ma okoni no timotime magalagala koting'o chielo jong'anyo gi magina. Omtata okoji ni kode tipo bila norocho atleti jong'anyo mondo mi ochiwgi okony e timo nonro mar yango bilago majendeke. Okoni obila marwako le praia no timo timbe njore. Oko winjo wegi ma oko kaune jambo la muhimu ni kwamba watu wamenaswa kwenye makamera za nyinyi watangazaji na pia wamenaswa kwa makamera za watu ambao sio wanahabari ambao ni raia wa kawaida, na ndio maana naomba hizo kamera wao watu watoe hiyo ushahidi kwa hiyo Police Investigation Unit tujue hao watu ni nani, kwa sababu katika sheria ya Kenya askari anatakana awe na uniform ndio ajulikane kufunika uso. Hiyo ni mambo tabia za Al-Shabaab na tabia za hii watu wanaitwa ISIS na hao watu Al-Qaeda, na hiyo tabia kuingia kwenye dola ni vibaya sana. Wengine ni watu wameacha kikosi na ni milisha maalum ambazo zinatumika na serikali ama na wenye wana mamlaka kwenye serikali. So hiyo ndio mambo ningependa ichunguzwe, tujue ni nani anaua watu, ni nani anapiga watu, ni nani anashika watu kiholela, ni nani wanataka nyara wananchi, na ni kwa sababu gani. Maluma Meru ochiwo chik mondo mi buch choko ma kaunti ya Meru Kawira Mwangaza winji gi riwruok mar jodongo mong'ere kaka Njuri Ncheke e kinde mag ng'eto madoho mochor nyaka tarik 10 dwe mar aboro higani. Ma jood bura mag kaunti ma Meru temo mar kiro oko gavana Mwangaza e finy ntiere kod ler mathoth. Ng'eto makamano osenyuolo paro ma opogore ka penjo medore ni mit ka doho ne okalo kiewo e chiko kweth jodongo mar Njuri Ncheke mondo kel winjruok e kaunti ma Meru. E ng'eto mare, jang'ad buche Linus Kassan ma doho mamalo e kaunti ma Meru ne ochiko Njuri Ncheke mondo ket winjruok no e jumbe 3. Ma ka doho wacho ni luwore kod dwaro machal kamano ma bende ne oket kod jatend piny Kenya William Ruto. Doho bende ne ong'ado ni gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod od bura mar kaunti no kachiel kod okinde magi mondo chopie duol mar jodongo no tich 3 tarik 31 mondo chak winj buchgi no. Gavana Mwangaza yande odhi e doho mar chungo chenro mar thiche oko e apisi kama en thuolo mar 4 nyaka ne yiere dwe mar 8 higa mar 2022 ma osetem thiche. Kaluwore kod jalup jatend jood bura mathoth e kaunti ma Meru Zipora Kinya, Mwangaza okosebedo katiyo maber kod apise kendo kalo kiewo mar chik gino ma omiyo ne ochalo bura mar thiche oko. Doho koro report mar buch thek ma koro dhi bedo e duol mar Njuri Ncheke tarik 20 dwe mar 8 e Finya Kidi Ramogi.
kaka ne hentie Bondo Town kaka mano wan baba hawi maber kendo wacho ni kikoyie ngae kono tivile na nyagi chenro Monica Kumo erokamano ahinya kuom ote mare wacho ni Ramogi ler mar tarik kata mano mor gi weche manyien wacho ni osiora Raila Odinga kuom telo wacho ni gi yeni jakom biro do thuolo mar pinje mag Afrika koro wan kaka oganda jo Kenya wamor ka baba dira kom no UC kendo wang'eyo ni odhi kawo kom no kendo gin kodi ye kaka oganda jo Kenya binano kanyo ote mo ora ge Faith Mzomo kantiere Malindi wacho ni osedonjo kendo mora ahinya gi chendo Sara Singa mano nyakoro dongo kantie wang' neno wacho ni osecheck-in na Witi Jarodi wacho kanyo ni weche gichopo ne yo makare gin kanyo gi pastor wacho na chwal mos ni pastor Jojo Keyo Collins Girsman wacho kanyo ni kama ng'ikruok moko damni karane kama kia Oyugi Satieno ni NTC Bidi Afya Center Ramogi Tivile Rahenya Afya Center wacho ni NTA bure ka bwana kama Ramogi lerie mokalo oloweche gi achiel kachiel Bishop Kotho Koyo bende wacho ni NTA Sigomre piny ema wacho ni ohudhria kang'eyo ni mano olango Erika Woche ni Nairobi Kaloleni wacho kanyo no moso joka Boch Karadingo Gadi School kotane kanyo gi Woche Ligala Bola Ligala Jena Woche Bola Ligala kod japuonj Abich Bando haya ote ochopo oyo matinya kwa Ramgaji wange kidi mabor mind ramen pe If you're flashing, I am here and I know it is because I am out of airtime. New Review Sasa Jalis Lekong. To the public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy on a view. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. En kikao laoni to ibondisi en ang'o momiyo in chal ka gima nang'eyi en ang'o ma nyithindo wacho ni wadhi od gimer mondo wanyisi ni dwa kende nin kanye chakre okinyi pok imadho gimoro pok ichiemo tiji en mana goruok gi ji Sara koro anatima sexual sweet piny koru toru gi mage to chuny mbaka en nyiero ywak kod modolak matwak kod duond jopiny nyakoro Ramogi jong machiegni neno weche manyien ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Machiegni kero nyakoro Ramogi jong ma en ramen piny wadhi mbele gi weche manyien Jalupo Gai mar obila manyien Gilbert Sengeli wacho ni biro keto mano bita mano kaka yanga kaka Gai mar Kojolo kaka Lupo Gai mar Kojolo Masengeli omedo ni dwaro bende nitie mar jopiny oti machiegni kod obila ka osingo rito chike duto mag piny Kenya itije Masengeli no yier kaka Jalup Ogai mar Kojolo kaluwore kod welo mar Douglas Kanja kaka Ogai mar obila kod jatend piny Kenya time we are hearing
as the new home group from a constant level of energy. Mine is just pledge work and I'm ready to guide the officers to ensure they get the desired license. Since security is our priority and safety and everyone is our responsibility, the Wanjiku should not only feel safe but be safe at all costs. We have no otherwise. Ten boda sub county ma Homa Bay yang gichiwo thuolo ne jokanyo magi mosebedo ka riembo apiko gotieno e boma Homa Bay e bwo riwruok margi ma gitiso ni Usako bang' kane gi dweche 6 mokwongo rochruok mag arita kwe. Kuom thuolo mokalo jo apiko e boma Homa Bay nosebedo ka ywago rochruok mar arita kwe mano omiyo ikwalo apiknigi ka nitie kata mana jo apiko moko mane jomahundu onego bang' mayo gi apiko. Ten boda e no koro wacho ni jokanyo mag Usako tiyo kochakre sa 10 biro dhi nyime gi tiyo gotieno bang' keto chenro makare kendo ndiko jokanyo magi. Gikone jopiny madhi e chenro mopogore opogore gotieno e boma Homa Bay mondo mi kik idh apiko ma onge namba kod reflector ma ondiki ni Usako mar konyo e tieko timbe mag njore kod mahundu e sekta no. Kawuono ng'ata magombo ni mondo bedi madwaro tiyo gotieno nyaka itim registration kokalo kuom office mar Usako kom mar Odhiambo. Isa abich koro nego igual. Ne wachuo kane joma oseko gin joma tiyo e na joma to vote potieko mare protest potieko klaya piki kutien yani hospital ni de kamore de rede ripo tiyo pigo mani gi reflector monde kina medoki timore no kona reflector gi namba ne obro donga na mapiyo kabisa ando mejo usiku sako power ng'ata biro ka tiyo gotieno to kia kamoae makuru ng'ano mondo penje kamoae details ne to kikwaras gi mak ng'ato mondo inone ani malongo nikech oro ni dukni hitwo ruka gotieno to pikipiki ni emitiyo godo ka safarisha mondo ji gotieno. Jodak e gweng' ma Urudi mayudre e ward ma North Nyakach sub county ma Nyakach county ma Kisumu dwaro mondo mi jiw arita kwe kaka yor kedo kod mahundu ma kinde ka kinde nitie alworano. Jodak wacho ni weche kod kuo ma oting'o tero dhoudi gotieno kata godiechieng' kwalo dukni kod monjo johala kinde ka kinde osebedo mang'eny ka koro wachno weche ohala ng'ikore kendo jodak bende koro odak gi luoro. Bilo no piny owacho jiw arita mapiyo kendo ger tesendo bila madundo Urudi kanyo kalore ni tesendo bila mayudre ka tito bedo chwalore. Giyango ni gero tesendo bila kanyo dhi konyo apis ruoth margi kedo kod mahundu e gweng'ego. Giko ma ok ndinga murito to yudi gima ando makabe to motegno mondo mi kata ka wadhi budho mag otieno gie to ka waduogo to ka utewa ni kare. Koro arita kwe ma ok ober ahinya. Wabedo ga gi ng'ikni kwaseyudo gigwa moko matindo samoro kichopo yoti mayi. Koro arita kwe to ok ber kunyalo konyowa sirikal mondo okonywa chichwa ni ok ber. En chiro ma samoro koth ochwe kamiuse onge to taya be samoro onge taya manoketwa ni tinde ng'adore. Koro wan matek unyalo konyowa jo sirikal konyo mondo losnwa chichwa ma Urudi ni. Wadwaro ni mondo kaber to kel gimoro ni vigilante nikech police station ne tati ok onyal konyo. Kel vigilante kaka man ka tito cha mondo o assist nwa security makane nikech security makane waneno ka koro odwa dhi ahinya. Kambi mar Shanta makonyo mula e gwenge mar Amula e sub county magem county ma Siaya yudo hinga machielo bang' kanisa riwore kod jodak e kwedo chenro maggi. Kambi no osebedo ka yudo kwet kod seyo kowuok kuom moko kuom jopiny ka gin tere kod luoro ni chenro mag kunyo mula no biro daro moko kuom oganda e lopegi.
chung mabende koro okaw kod kanisa mar Anglican to kod mano mar Hera. Kalose kende kanisa mar St. Peter's Ramoda, Bishop Diocese ma Anglican Mama Sena West Mark Haunga Godia noyango ni kanisa okoikore mar dar ewi wach mar negiweyo lo ne weche mag kunyo mula weche manosir kod jadolo John Morris Ogola mar kanisa mar Church of Christ in Africa CCA. Jogweng'ni odak ka onge gi kwe ka giparo ni biro darogi. Wadwa ni wang'isgi ni gweng'ni ok en miuso. Sirkal ok osewuotho e ler, kambi mar Shanta Gold no bende ok osewuotho e ler. To wan kod maling'ling' ni gitimo gik moko underground manyalo miyo chieng' moro wapo mana ni idarowa. Wadwa ni mondo wawachnegi ni ooyo kama oganda ni dhiye onge. Mae gweng'gi kendo ka nitie gik moko ma gidwa timo e yor dwaro gold manie pinyni, gibed ka ging'eyo ni mwandu no en mar jogweng'ni nikech enie bugi. To bende wadwa ni mondo wang'is jogweng'ni ni mae mwandu ma kwereu noweyonu. Ng'at nyalo wuondo kod pesa mondo us lope en ng'at ma uso inheritance mare. Bang'e jatend piny Kenya William Ruto gwelo jokanyo mag ODM lemo mag piny owacho gino manenore ka gima koro tiyo machiegni gi UDA winjo wuok jokanyo UDA e gwenge mag Kaluore kama chalo nade. Oranyo Bagano loso telo mag UDA kendo mar wach na yo machal kod ma. Chung motegno mar lando duond bura mar UDA alwora ma Kaluo. Jogo mane ok par ni duond bura mar ODM to kod UDA nyalo tiyo kanyakla. Sani guonyo wigi sedang ka dibed ni otonje obarore kado. Ne wasewacho kendo wasebedo kwa wacho kaka leaders mane Kenya ka. Kaka nachiel kuom leaders mane kwa wacho ni piny ni ok ng'e gima kiny. Kendo jatho mar Luo Nyanza nosewacho ni gima kiny kia bigi okach. Omiyo mano nyiso wach maler ni kisebedo dhano ma jatelo e pinyni kata ok jatelo ok onego itho wuoyo kich nyalo wuoyo gima dhi konyi. Yuaga upuonj koro wacha dieri wacho no ndawa ja sirikal mondo kony President William Ruto mondo kal reru maber. UDA bade ma Oma Bay okonimbi mar UDA medo landore Roni oganda Luo telo machiegni. Ma en kom man gi mbi kendo teku mang'eny. Wan kaka Homa Bay County kendo joluo across the political divide. Nitiere ilo kod mor e piny Luo ma kineno kata kipenje ground. Iwinjo ka jodiemo wan UDA ko mor zaidi. Kwayo maro ni joluo donje sirikal. UDA ok en ODM. Omiyo UDA dhi malo. Ka koro in party mar ODM ni lo jatend party ariyo gote odonjo kan UDA. Jakom mar party odonjo sirikand UDA. Jatend joma thine od bura odonjo kan UDA. Ere ng'ama odong' e party no donge onge. President mar Kenya no dwa yawo sirikande kendo sebedo ko wacho kolore Luo Nyanza Kenya mageo ni odoro ko kabila mara mara ok ochuno ni ne party mare. Omiyo sani koro gike sama koro President William Ruto rwako kabila mara mara kendo rwako ji te e party. Omiyo ng'eyo ni kodhi kama mbi mar ODM no nyaka dok piny. Omiyo jaluo nyaka koro duog oko mondo bede tie ng'at ni piny ni kata wan mineno ni Raila mano moko loto muo wuok. Ng'ato nyaka mak lwete. Jotelogo okonegi sebedo ka imieno gi kod chilo mag andhoke ka gilero ni mago gin siasa ma ok nya demokrasia. Kata kamano mbaka dhi chalo nade. To en gima ji nyaka jomoyombi nyaka jomoyombo gopo mondo bede omiyo ka iwacho ni ng'at modhi e sirikal na en ni ng'at ma wuoyo no en thuolo mar donjo e sirikal ma pok oyudo. Chieng' modonjo oyudo thuolo kata othonje dhi donje dhoge lwar gi kanyo ringo donjo sirikal monde koko ng'eyo. Kumora mora ka ok iketo
jogi ni sirkal manyalo kelo ni wach sami kuodho gimoro sami kuodho piny nyaka bed ng'ati ma kuodho tijano ni jomoko mabeyo ma ok riek ahinya sama ng'ato ni sirkal manyalo kelo ni wach to gino mondo ng'ato namboga mano nyaka bed stopped ka jadudura ni mondo ascend to power. Kuom thuolo malach jokanyo mag UDA osenyiso ng'ai mar chamo ne gikoni giyudho mo mar piny owacho. Kata kamano yudh mogo chalo ni koro medore gino manyalo duwo chuny jokanyo. Ng'ato nowacho ni nabazo griambe chien kacha waneno ka migosi Homabay to seneta nowacho ni wagoni erokamano Ker Ruto kuom kelonwa projects kata obedo ni nwami kura maromo gapuoyo to ker kanochung' to nyiso no yapuoyo duong' nomiya kura maromo goyieyo adiri man duk Homabay County noyudo kura Ruto matin na 3,500 dongo mar demokrasia kendo mar ODM biro dok piny kendo madongo te osebwaka sirkal omiyo nyaka koro sirkal ti gibe gitie gima ng'eyo ni to kendo gelo mondo Odinga jalubro maber jalubro bede pa madware piny kendo jalubro nongo dongruok mawuok e sirkal. Nyabaga Ramogi TV. Mago mag tuke tim mar Malkia Strikers ochako marach tuke mag Olympics bang' tim mar Brazil loyo gi 3-0 e tukgi mokwongo e pool B e tuke mag Olympics. Brazil nomako thuolo mar ariyo e chung' mar timbe e tuke mag volleyball noloyo Malkia Strikers set mokwongo points 25 kuom 14 kapok giloyo Kenya Gonde e set mar ariyo points 25 kuom 13. Weche nobedo ne Kenya momako thuolo mar 20 e chung' mar timbe pinje duto bang' Brazil kawo set mogik points 25 kuom 12. Malkia Strikers biro rakore gi tim mar Poland e tukgi mar ariyo chieng' tich adek kochakre saa 4 otieno. We've improved in some things, like our reception was very good today. I think we just had a difficulty in making the side out, but at least we can see our reception has quite improved and a bit of a backward. So that's something we've really improved, and we wish to pick on that as we head to the next match. Set one, we started by resisting so much on their attacks, and we were receiving very well, and our attack also were going good. Second set one was the same, but the third set everything now flopped. Our defense was bad. Our reception was okay. That's the problem we have been having in Kenya, but we have cured that one. Now the attack was the problem. We were not killing the balls. So we are attacking, but they are picking the balls, our attacks. So many attacks. Then they started blocking us. So that's why the third set went that way. E kinde mar riwruok matao tuke mag floorball timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika ma ibiro bagi pacho ka bagni nenore nikech nok mar omenda manyalo kelo midhiero bar mar bago tukegi. Kanowuok gi jofwambo jakom mar riwruok matao tuke mag floorball Paul Maina olone geno margi mar yudo omenda maromo $5 kowuok kuom migawo mar weche tuke osegore Luanda. Nyaka sani gionge omenda e lwetgi ka koro gichwalo kwayo ne kembe kaachiel gi ji giwegi mondo mi okonygi e bago tukegi ma ochan tim e alap ma Kasarani e kind tarik 12 kod 15 dwe mar 9. Nyaka sani timbe maromo 10 kama oting'o Cameroon, Uganda, Mozambique, Morocco, Cote d'Ivoire kaachiel gi Burkina Faso osendikore mar chopo e tuke ma kamago. Kwa sasa tuko na changamoto kuu sana ya fedha. Hatujaweza kuhaya Kasarani grounds. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo tuko nayo. Pia jinsi kuna tunafanya mazoezi nje, tunafaa kwa tukifanyia ndani. Lakini tumetuma ombi kwa serikali. Bado hatujapata response mzuri sana. Lakini sisi tumetilia maanani. Tuko registered, hakuna kitu ambayo hatujafanya. Na tunaomba serikali tena kwa tena.
Kanyo moteke ke kidimpo mar chenro mar many piny nokawo chieng' mwaka nitie Kisumu wacho ni owora ahinya makoro mak anda mantiere don bura mar UDA chodi odonje sirikal wacho ni Kenya gima bara ila osewacho ma waluwo wacho ni wan odwaro mana kwe kaka oganda jo Kenya. Ono ote mar main pilot mandhiwa en kanyo gi nyar god mesa mosiepne giwacho ni weche gichopo ne makare girito twak mar rameny piny ka bende nyakorom Gajwang' asenyisi ni wantie kod wenjwa mabedo studio ka Rafael Obonyo ma en jalo nyoche go mag telo wadhi ng'ione na ten migepe bang' welo makamana ngomonjo bende gigeto ka gichopo apis to nyo giti nango mar neno jo piny obedo kod mor sija bende koro ganda jo Kenya wuok e tungri mosebedo kutendre kod ng'anyo mosebedo kadhi mbele pacho ka en twak mabiro banda kama chuok kende wasebedo gi jaloko marwa Wilson Ochuka kikidhi mabor twak biro manda kama chuok bang' mae. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro nyiso Sarabjet gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjet. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso. Manera TV. Waswahili husema haraka ina haraka. Kile mimi najua ukisiliki sana unapata top layer imeenda nani. Ndio maana mimi husema mapema ndio best Kama unachapa bis raukia ngware sababu mapema ndio best Kama unasema ngware nani sababu mapema ndio best. Kama umeitwa job mali usisleki piga pamba nani jipange uchangamke mapema sababu mapema ndio best. Mapema ndio best. Adisema nini? Mapema ndio best. Ndio best. Dial *81338# to get Mapema ndio best. Nyakwa Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawinyo mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere e ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar nowo kan Tiyo katichario senta diambo. machiegni e chimang'e gwenge wakalo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge Koloni kendo milere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi umelandore kod ang'owa we wawinj anena Saa adek otieno mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko ng'e. Wenyo sigeni. Wende mag piny. Sigeni mayudore wendego. Ngoma wake. Kama gikarito. Ngoma wake. Utich nyaka tabich. Saparo Diambo. Kick by. Machiegni kanyo gwende wa Rafael Obonyo abedo studio ka wadhi ng'iyo wechego motenre kod telo. Enyato bang' jatend piny Kenya William Ruto wala jotend migepe bang'
wuoyo sirikal mare ma koro nywando sirikal en sirikal miluongo ni sirikand manywanda kama oting'o duond bura mag ODM mane okwongo to ne keto piny owacho tesre sani koro gidonje piny owacho. Wadwa ng'eyo to ka gidonje apisi ang'o mowinjo bed ni gigeno timo kaeto bende winjo giti nang'o mar kelo moro moro e chuny Jokenya kaluwore kitelo abiro sebede pacho ka thuolo mar mos paramo ka jang hoimore ahinya iluongo ni Miss Okeo idiero kamano ahinya karibu ani iluongo ni Rafael Obonyo adak bika lakini aja gema ya kendo puonjre kendo wane kaka pinywa wane kaka wabende wanyalo konyo pinywa dhi mbele. Erokamano. Machiegni Nyaramogi TV kendo machiegni manyo pokno video kodi kod to ganyara gane no asingo kelo wenge manyo. Erokamano. Kura mbajo donje tuwa Rafael Osene ka oseyete osewal migepe nikech koro chuno ni nyaka gi tergi od bura mondo mi tim dadhogi eka bang'e gidwaro thuolo mar bedo jotelo migepe to bi paro ni maeno kang makare bende kwaneno ka tungni moyo chako bede UDA kotenre kodi welo mana otimo. Anyalo wacho ni ne wan gi tungni mang'eny kendo rowerni ma Gen Z nyowuok oko ka giwacho ni nitie gik ma gidwaro. Mokwongo ne wachako e wach Finance Bill 2024 ma ji rowerni ne wacho ni gino ok ber, en gi gik ma hinyo ji. Omed tax gik moko bech gik moko bende medo to okong'i tungni kata shida mopogore ma Jokenya nigo. Omiyo ji no rowerni Jokenya ne wacho ni gino gidwa mondo okire oko. Tadier ker maduong' ne wacho ni ka tungno dhi mbele mondo gino mano ji mano gima ne chan kende ne giwacho ni Kenya ka bende wasebit kwaneno gik moko iyudo ka pesni lan iyiero ji to ji tine oganda ma Kenya iyudo ka ng'eny rowerni this school tieko kata college to ok giyud tich iyudo kiwacho ni economy marwa dhi mbele lakini odhi mbele mana ni ng'eny ji ok winj economy no koro ji ne wacho ni sirikand ni kochako gi ker maduong' mondo okir oko to kanye kiri to ne wacho ni kadwa rowerni mondo winj ni gidwaro ang'o to rowerni ne wacho ni gima wadwaro wasewacho ang'o midwa ni kendo ji obed piny mondo owuo aeto kapod tungni no dhi mbele kapod ji nie ndara to gineno ka kendo Raila Amolo Odinga manene bende gigalo ni kodgi osedum kocha ba kendo giwuoyo gi ker maduong' aeto koro waneno kaka gik moko dhi waneno ka jo UDA osemakre gi ok gimakre owach ni jomoko gitiyo kanyakla lakini ok ni UDA tiyo gi ODM en mana ni baba nyowacho ni Raila nyowacho ni gigolo experts magi mondo dhi okony UDA mano nyiso ni sirikal nyoche dhi e yo mok kare koro sirikal okwayo gi mondo gigol experts to ero gin gigolo expert ma margi jo ODM manye gigolo go mondo dhi okonya sirikal okong'eyo kamano dhi konyo weche nikech tungni ma nyocha nitie ok nyocha en mar josiasa nyocha en tungni mar sirikal kod oganda Kenya kendo kwang'eyo ahinya ni nyocha en tungni mar sirikal kod rowerni koro penjruok en ni broad based government miloso ni en broad based government makelo josiasa kende koso jopiny kinyo no sebiti lakini nyaka karang'o koro aparo ni inyalo ng'iyo yo mopogore nitie joma wacho ka rowerni wacho ni nene gigalo ni baba ni kodgi to kendo baba odok kocha mano giwacho ni it's a horrible betrayal nok gipar ni baba nyalo dhi kocha nikech ka ji dhawo gi sirikal oganda dhawo gi sirikal jomonego chung oganda en party ma ni opposition ka party ma opposition ema kendo dhi konyo sirikal mano karantie gi problem koro rowerni ng'iyo ni kanyo nyoko dhi maber jo sirikal
bende nitie jo sirkal mawacho ni mano to ber nikech koro gibiro konyowa. Broad based government ni nyalo konyo mondo moko ka chike mokalo manyalo konyo oganda mreyo piyo kendo makare. Koro nitie joma jo sirkal wacho ni gino ber. King'iyo jo opposition bende wacho ni gino to koro ber nikech koro wanie sirkal aparo ni nitie gik moko manyalo loyo. Moko bende makata nie opposition to giwacho ni mano ok ber nikech opposition go bedo opposition. Koro luwore gi kaka ing'iye, lakini matek ahinya ni kumwadhie ni gik manye rowerni wacho ka, gik moko ka corruption, cost of living, gik moko ka rowerni onge tich, gik moko ka bech gik moko idho. Broad based government ni dhi loso gini kosa en mana gimo kelo josiasa mondo giti against oganda. To kamano kuom menyonowa chal mar wachno kendo gi kuku mare. Kwa dhi mbele waneno koyier jatend kata wal jatend mar omenda John Mbadi. To jomoko chich ni nitiere chich ni dipo ni olutwa e obadho. Nikech kane gichako telo, kane gikawo tend piny Kenya jalo chadwa to onge gimoro amora mantiere ne gitemo mabupe to ka koro kete achiel bende kata keto joluo bende sirkal dipo ni mano badho to ngima dhi tiyo uganda wa lure gi ka tiyo mokwongo ng'iye as a challenge kendo inyalo ng'iye as an opportunity. Kwa ng'iye as a challenge sirkand osebet ka ywak ni yudo pesa ni onge national treasury to temo kaka inyalo yudo pesa to apart system manyocha gitemo tiyo go mondo giyud en system mahinyo nikech en medo tax en medo gope en system manyocha hinyo oganda. Gima omiyo oganda nyocha wacho ni ok wadwa system no. Ila ulos economy lakini kodwa ni kaka utemo lo economy ni bende gi tax kendo hinyo oro ni to kati matek ng'ato nikech modhi yudo pesa milwa timo maendeleo modhi yudo pesa minyalo chulgo msara to gik mopogore matek adiera ne nigi yudo pesa kanyo. Koro Mbadi mang nyiswa adier ne onge pesa. Lakini diongi mondo nyalo ng'iye as an opportunity nikech tidhi wach ni ero jo ODM ema koro ketho gini kabisa. Lakini koloso tibo wach ni ero expert kaka Raila nyewe wacha ni ero gioro expert marge bolo to jibo wacho ni ero no kono mana nuko beka gini maber nyalo wach ni ero wit gi aora lakini gidhi kwang maber bagi dokocha. Koro lure kaka gidhi kwang kendo lure gi situation ma gidhi yudo e iye kacha. Lakini dhi bet matek nango iyudo ni manifesto mar Azimio kata mar ODM opogre gi manifesto mar Kenya Kwanza. Koro ere kaka kendo kagiwacho ni chamas gi ok giriwre, mano nyiso ni ja ODM dhi implement manifesto mar jo Kenya Kwanza to mano dongo pogre ndi nikech chala e kao ng'ama go abal mondo dhi otugu nyalo bet no just otugo koro aparo ni kanyo dhi chando. Rafael Manyiso ni kaka jatelo nitie gik munjo ni timo mar luongo ni alignment ni bende itiyo ka jo bende timo mana ni donjo kama konti hen maluwore gi lek mane telo ni mongo yeni lek mane mageno nikech chako timo ni siasa ila ng'ato nigi manifesto mare to ok ni manifesto mari rach to mara ber en na manigi pogre to koro kidonjo kacha tichako kendo na manifesto mari ng'eni inyalo timo ber ni timo mang'e koro kendo idhi ketho lek mar ng'ami telon
en lek mare en lek mane. To approach modwaro en approach mane. Koro iyudo ka kanyo seche moko iyudo ka jo ODM nene gin ok gidwa wach mar high taxes. Gin samoro nene gin gi yo mopogre mane gidwa dwaro go pesa. Samoro nene gin go siepe moko mane nyalo pinje moko mopogre mane nyalo miyo gi pesa. To jo Kenya Kwanza to onge jogo. Samoro yore mopogre. Koro in kidonjo kata tichako kelo yori mopogre idhi ketho gicha. Aito kendo kidonjo kata nyaka ing'ini mokwongo ing'ini ere kama shida ntiere. Nikech ok itimo mano tidhi yudo ka idhi naendelea gi gik moko manyocha itimo ka. To kiendelea timo mano ok kero loko mona kima PC hado koro John bari neno shoni kata mana kipindi mo antire go sanene ang'o monjo bed no mano ni hadiri otiyo kala jo Kenya dire godo par ni mo kum je ni oticho mani kech jo Kenya noni ok gi makare kata gi jo ka ni oket ng'ato kuma ok owinjore waseno kama ng'ano mabende ni gilonyo weche go mag chumi kata economy mano mie tek kanyo kaito bende ntiere weche motenre kod nywando sirikal kata nywando jotelo mopogore sirikal. Ang'o gin monjo bed notimo mano ni oduogo gino mar oganda jo Kenya? Mokwongo nyaka owinj jo Kenya nikech gima nyocha timre gima nyocha kelo shida maduong' iyudo ka joma nyocha mi kombe mopogore cabinet secretaries go gin nyocha gitimo mana gigi to gidwa winjo oganda Kenya. Koro nyaka ing'eni ng'amo yieri ok en ng'ama oketi office no en oganda Kenya. Koro ere kaka inyalo chiko iti gidwaro kitim gimoro ni timo ni giwinj gima jo Kenya dwaro. To Mario nyaka ing'i yore mopogore yudo go omenda nikech shida maduong' gi Kenya Kwanza gin mana gi yore achiel mar yudo omenda kata yore ariyo. Mokwongo en taxation, mar ariyo en holo gope. To kamano kende kaka nyalo yudo omenda to ji oganda Kenya osetamre mano ka ang' ichako kelo gino kendo to mano kendo udhi chwanyre. Kapo agoli kanyo nyiso yore mage kendo nikech jatend piny nowacho kamwa gike kwa ola kokomendo nyakwa temo mondo agere gi wegi kuom chiwo osuru mamalo. Yore to ng'eny. Mokwongo iyudo ka shida ma wan go ken kata dwaro omenda en kaka watiyo go omenda. Iyudo ka waseyudo omenda titimo ang'o waketo ofise mopogore. King'iyo kata finance bill office mar first office ma constitution mano en mana office man lotimo gimoro lakini ok onego bed ni imiye budget maduong' kama. To kimiye 600 million ting'iyo youth fund onego bed ni konyo kata tich imiye 250 million ere ikonyo manyo agenda 250 million first lady imiyo 600 million office second lady imiyo 500 million. Iyudo ka office go ber lakini ok office monego bed ni miyo pesa machal kamano. Iyudo ka kono nyocha wadwa create position kaka mar CAS ok need at the moment. Iyudo ka pesa bende watiyo go eyo ma pesa kethre aketha. Koro onego wang'i loopholes go aeto waloro loopholes go mok wati gi pesa ma ketha. Mano nyiso ni wabobed gi savings mang'eny monyalo timo moko. Aeto wang'iyo kuonde mopogore monyalo moko wa ok ochuno. Mar ariyo wang'iyo osiepe Kenya manyalo konyo ma eyo mopogore. Ok ochuno ni nyaka wa tax ji kata wa hold. Kenya bende nigo osiepe mopogore mwanyalo ng'iyo bo wacho ero bikonywa uru timo gini. Adek investors create an enable ma joma dwa timo ohala Kenya ka nyalo biro timo ohala miyo Kenya yudo omenda. Gik mo kagiendelea kaka Kenya Kwanza nyocha endelea no to kapar ni wabogo ka mora. Iparo nade wach mar osuru no kane finance bill kata paro mar chik mar omenda magana 224 no wit kucha ng'ato penjo kani to koro gitiga ng'o chakre sani ka dhi mbele dipone jatelo John Mbadi bedo ko thuolo mar loso kendo finance bill machielo so dibedo na mano onge finance bill mano no se
nikech finance bill ni chako July. Koro wadhi tiyo gi machon, lakini gima nyeche jatelo maduong' otimo en gima luongo ni appropriation bill motere parliament. Chama nyiso ni nikech finance bill nyoche medo watiyo go e higa medo by amount moro kacho ni 300 billion. Nyiso ni kat na wago finance bill piny waonge 300 billion. Ngeni 300 billion idhi ng'ade kure ni appropriation bill no ema koro mano ema jo siasa parliament they discuss mano, lakini mbadi no bo somo moro cha higa manyien ema koro bo somo finance bill moro, koro onge finance bill 2024 akabe nyalo toka kenya wile lo moro tuo ne osiepe ne ndege pono ne osiepe gi biro ko gino siepe to ok gileno ka gimo wuonde gine pesa no kawe ufuk japiny kae to tige yo makare kae tiketo ne gino siepe. Ere kaka kunjo benitio kodi onyako bed gi ratiro, nyako bed gi iwacho no time lela, ok en gimi timo kopondo ka osiep Kenya omiyo Kenya pesa moro to kik ng'ato kawo iluongo ne talk tent okawe lela onyis jo Kenya ni ero ng'ani ogolo pesa ni mitimo go gima chal kama. Mano mokwongo. Mar ariyo nyaka wapenjire ni osiepwa ni nitie joma nyalo miyi pesa lakini gima gidwaro kuomi duong'. To waseneno kamano, iyudo ka ng'ato konyo Kenya to ento kawo gima duong' moingo kata gima nyocha omiyo. Iyudo ka pinje moko nyalo bedo kana ni omiyo kony matin, lakini to giwacho kaka wamiyo konyo ndera wewa mondo wakuny mafuta kata yudre Turkana kocha. Koro nyaka wapenjire ni interest mar osiepe Kenya ge kabere no kawo gimoro kuom osiepe, lakini gino osiepe wadwa konyo to gino Kenya bende ng'eni Kenya bende mopogore to nyaka kawo mokwom penjo bende no kae ni to ng'ato dwaro ng'eyo ni bedo jatend migawo mar omenda ere kaka madhi konyo kaluo so ma koro jatend Kenya mangima bende nitiere ber moro modhi kelo ne oganda ma kaluo. Ila iwanjo ni ministry duto rom, lakini mano to ministry mano ministry maduong', ministry mar omenda mano ene mong'iyo ni omenda ma wan ipogo ji dhi kod yore mopogore wan gi project ni wan to ene mowacho ni project ni to dak timre ka mae tinyalo tim ka koro ka en tiyo wiye ka en to nyalo neno ni project ni kwa keto kamoro kaka mbadi ko nyalo wacho ni luoka piny luo samoro gima ber kwa nyalo timo en chako factories kata en loso project miyo tije kata gik mopogore koro ene mong'eyo budget no ene mong'eyo omenda ne nyalo ket e yo mopogore koro ka en ma wiye tiyo kendo en ng'ama riek to ng'eyo kama inyalo goli omenda iketo kamoro manyalo piny luo. Koro en gima en kom manyalo konyo ka ng'ato ng'iyo maber kendo ng'ato kotiyo gi wiye maber. Achiel kuom wechego mane nitiere paro mar chik mar omenda en ni omenda manoketi mar chulo jo wage bill en nodwa ting'e malo matin molo kata mar dongruok. Ere gima owinjo Mbadi tim e apis ni kodonjo mano ni oketo gigi e balance kendo keto omenda gi to bende ok timo yiero gi kende en gi jomo dhi godo ma bende nyaka winje ne mo kata kwanza gi wacha to an bende mabiro kae ne antie kod paro moko mag bero sector ne odhi timo nang'o. Mano kaka nenda wacho cha nyaka winj stakeholders mopogore bed kod gi mondo onyisgi kendo nyisgi adiera nikech gimo osebet ka bende timre gi sirkal masani en ni koro nyoko yie gi sirkal nikech sirkal wacho man nyaka orie ratiro nyaka owachne ng'anda Kenya kendo stakeholders adiera wachne gini gini kaka onge pesa kik wane kendo kitiyo gi pesa onge pesa ndio kene no kaka pia ni wa ni para pesa mingi kuli wacha ni onge pesa to tuane no kugo pesa kanisa wakati ugolo pesa mo rambe mo kara pesa ni wakuri kinki to wenyo no medo msara kinki to wenyo kendo umedo offices mo pogro kara pesa ni to waga kure kanyo wacho ni pesa onge koro nyako badi
aito nyaka winji gima stakeholders mopogore opogore wacho ka daktache manyo pesa gin jopuonje manyo dwaro no pesa winji gima gidwaro aito wach ni giadiera ni mae gima nyalre kata gima nyalre sana aito kata mede yo mokiny oganda Kenya mano gima nyalo konyo ahinya. Semeno koro donje kom no moya sido oro utika unisani koro pesa nindo suba endo koro gin kuma ber mokalo ere kaka nyumbadi tiyo office ni mondo me kik nenre ka gima oketo obero kata tiyo atik gwad mane otiyo maber ahinya korgi moloyo kumoro nikech ma to en apisi makore o piny Kenya duto no ka joganda maya sana josuba jako wacho ni sine ko pesa kono por kaka unjo biro tiyo mane ni onge bero wan kata favoritism mondo me keta weche obed makare no ganda duto gima jo Kenya okudwa gima oganda Kenya okudwa to en bero wan no favoritism kik bedi lakini nitie gima iluongo na affirmative action king'iyo piny ng'eny iyudo kata ngeche factories kata gik moko ma dongo opogore ok chop omiyo kae ni office kanyo nyaka ong'i bone ni nitie balance moro kanyo to kendo en balance manyalo kelo dongruok kumo hae mano without ni ofavor piny luo kata josuba ahinya lakini nyaka one ni dongruok bende otimre e yo madwarre to kwang'iyo history yudo ka adier piny luo kendo king'iyo suba ona yudo ka dongruok osebedo kono koro kae ni office kanyo bende nyaka ong'i ni ere kaka nyalo miyo dongruok gi office without favoritism mondo dongruok ochop kuonde moko osebedo kochopre moloyo ahinya to kuma bende nikech iwacho ni charity begins at home ka koro ok onyal konyo jokono to kara bende bedi office no koro ok be konyo ahinya thoth kuonde mi thoro wachi weche mag mibadhi gitenre ga kod omenda sana iyudo ka nitiere apise madieri keto omenda lakini nitie kaka omenda no oktige yo makare ere gimonjo bed notimo kaka yor kedo gi mibadhi ahinya sekta mar chiwo omenda kendo tiyo kod omenda sekta mopogore opogore iluongo ni budgeted corruption mwasebed go ndalo mang'eny iyudo ka kata finance bill manyocha go piny ni nyocha nitie gima iluongo ni confidential fund gima ji kia ni dhi tiang'o en pesa ng'ato nyalo chopo sasa ya modwa mago gik ma oganda Kenya dwa winjo sani budget kitimo nyaki make sure na oganda Kenya iluongo ni public ni ng'iyo kaka pesa ni itimo ne kendo kaka itiyo kode koro nyaka oket oganda onyiso oganda Kenya ni mae pesa mwango kode koro kik bed nitie ipando ka confidential fund manyocha waneno kiketo to en billions to en ikia ni ditiang'o to ben kia account no mokwongo mar ariyo nyaka oket systems manyalo miyo accountability betie ma tinde ineno ka auditor general report ma auditor general pesa makamanyo lal mane gima wang'o i Kenya ngi wani kara wan magolo tax to kara jomoko to chamo pesa to wan to wahinyre wamedo hinyre pod wamedo yudo tabu koro oket system magit almost waterproof na onge kaka pesa dila to office no nyalo timo gima chal kama nikech office no to ema nyiso ni pesa ni dhi kama to kendo ka otim accounting to gibende ging'eni ero pesa ni nyalo tiyo yo makama koro nyaka obed gi system manyalo miyo pesa ni ara wakiwacho ni nyaka gi system kaka mano nitiere paro moganda bende osebedo kagoye mbaka nitiere ten migepe moko magi paro ni chal ka gimo ketie jomoko kang na luongi giwacho ketie jomoko ma inyal tigo jatend piny kata gi jogo madongo moyogi ere kaka jatend migawo mar omenda ni oketo kare mag tijene mokwongo nyaka gi land ni gin principle machal kamane gindonge giwacho ni ero giayo gidonje kala konyo sirkal omiyo winjo ni kara ka gidonje sirkal gidwa konyo sirkal ere gimokwongo ere gima gidhi timo what is
is their vision, what is their principle. Kongo mara rio gin don't get a political party baba nyowacho ni gin pok kal dong ma opposition koro kan ti wat mora to nyaka gidog wacho ni ubede goluru duondu nikech gima kama timre nikech gin kata koro gin ginyalo golo information e yo to aparo ni party mari bende migi backing nikech I'm sure ni ODM duani joma nyoche odonje sirkal go otim tich majibo wacho ni ODM nyoche orka otiyo mano nego be nwa mi ODM kara sirkal gitigi bende jo mara dek nyaka gitigi committees mopogore donge gibende gi report e parliament committees mopogore ntie budgeting committee ntie finance committee public account committee wachana mona nyaka committee kabisa omiyo Kenya rito ni ere gir mopogore ma jogi dhi timo ni office bende nyaka gi committees ga kantie wach moro to to moloyo maduong' gitigo ganda Kenya ka wach moro dhi maber to nyaka giwuog bag wach ne oganda Kenya ni ne wadwa timo gini to kama kiluor ni dhi timo mane kagi matiyo gi jatelo maduong' to gina kanyo ka jomiluongo ni flower girls to mano kara kendo gidhi ketho makoro wang'ni ka tungni owuok to onge kaka nigi res nikech iwacho ni gin gidonjo kanyo gimotimre ni broad based government dong nimo wacho ni kaka otiyo to ang'o man kendo res Kenya kimwa ke piny mar Kenya go offices gitie yo mara kendo gi jopiny yo ntie ma video mbele nyalo manotam to sani koro chomo kumidhi puodhe jotend migepe e od bura jok man kod paro mopogore nikech sani kochal kagima jo od bura dhi bedo kod pachi duol kendo bedo gi chir mar ng'iyo ne jok kodgi nitie joma bende oseka golo ng'ur gineno ni jogi osoka to ok nwadwa ni gibi ponono ni ok gipuodho jogi ang'o madhi timore Rafael mokwongo en ni motamo jatelo maduong' kelo ng'at moro amora kande jakenya moro amora onyalo in kata an onyalo kawo kati wacho ni nyo wuoyo gi Raila kati wacho ni nyo ng'iyo gik mopogore opogore en emo ng'iyo gimomiyo oketo gi kanyo omiyo oket gi kanyo to kaka baba nyawacho ni magi experts idwa ni gitim mondo gi stabilize to bende waneno ka dier piny nyocha ok dhi maber emiyo idwaro gima nyalo konyo pinywa dhi maber kantie ng'at moro amora man gi wach moro manyalo miyo jogi ok dhi puodho to donge idhi timie lela donge itime open tiwacho ni ng'ani ok wadwa nikech samoro onge academic qualifications kata ose en gi corruption case kata en gi mopogore opogore ka en gi adiera to dong kendo kuma nyacho goli experts ginyalo gola ng'at moro lakini ka en gi moro mar siasa to kapani mano puodho jo nikech magima committee chako ng'iyo gol report giwacho ni ng'ani to owach ok ober nikech makama to donge nitie threshold moket gimomiyo ng'ato ok nyal puodhe ka en ng'ama samoro en gi case kata no donge gima ji neno tiwacho ni lakini en kaheri mano ng'eno pogre mano ng'eni giminyalo sort koro ka ng'iyo maber ka ng'iyo kinde mokalo ok nitie gima dhi mondo kik puodhgi lakini kama timre to mana nyocho gol moko na kanyo
mande ocho nitie kod weche kombegi gidhi sike kosen mana mar kweyo liet mar siasa be gin kombe mibiro sike lerne min pilot kapok waloro. Aparo ni kama koro chope ni mana ka tungni omedre kata gimoro kendo owuok kata samoro giwinjre, lakini ng'eni ker maduong', jatelo maduong' to en gi thuolo makende chik jomora moro modwa tiyogo. Koro koneno samoro ni duong' to utamo adong kisel konye bo mtoke koro mor kata kikonyo ng'ato dhiro mtoka ok idhire nyaka kuma odhiye dong idhire makose koro samoro ka mtoka na chako ng'wech loruru to mana kaka nyo wach ni to ber mano ne ni ODM wacho ni gin ok ginie sirkal. Koro ko wach ji mano oket kanyago mondo lor dong gilora lora kendo gidok mana e party ji, lakini aparo ni winjruok magin go kati wacho ni no giwinjire ni chama gi chama, aparo ni giwinjire chama gi chama, aparo ni jatelo maduong' owinjire gi baba kaka gidwa tiyo, aparo ni gini en gima gidhi sudo go mbele nyaka yiero onge ariyo gi dweche moko mago igni matin kabisa mondo ikel jomoko e sirkal batim gimoro manyalo nene. Koro in fact my is a big risk moko apar ni kendo ginyalo loko jogi bagi kel jomoko mano nyaka sani pod owi ya to pare nwa pango to yiero to biro 2027. Koro dakibed ni pango kinde duto iwacho ni manager maber ok en mapango kinde asetimo yao pango wadhi yiero pod ipango sasa ng'ajo matin ni wacho ni pango ko yieri omi gar pod ipango winjo ni nywa timo that is the mindset manyako bedi wodo winjo report wach mo kwa loro ni amor gi gima rower ni nyocho kendo wapako rower nikech gimiyo ji ong'eyo ni Kenya ka bende ji nigi teko, oganda teko, give up wamed nyakwa joma nie teko ji mondo Kenya dhi mbele. Ichwasene kwa wejo siasa ginoti kaka gidwaro to gimedo miyo watabu omiyo koro nyaka obed iluongo vigilance, nyaka obed vigilant ni make sure ni jogi tiyo makare pogolo omenda mora tigo makare bende go maga tayo sirikal winjo gi iti ka bende watemo go taro bi ne kina bende koro jotelo manyien mag migepe do adonje apisi kapok gidonjo ni wang'iyo weche winjo bende girango kae to bende pat jopiny gi geno ma jopiny nitiere godo erokamano nya Professor Tom Holali kuom ketero mo gi TV horom kendo sadik e chendo mar oyimbore nya koro mga jonka bende ang'no kelni weche manyien mag oyimbore richi masane nyinga Lydia Okeyo.